Wan kama teka Yes. Ero kama Nyarawila idwa medo wach moro. Ng'eni VOJ kata kowacho ni wan kama tek. Kani neno mana gima ne senior wacho ni iwinjo ka ichung'wa ne nitie kaka ne soko weche mag mrima. To ni winjo ko wacho ni jo Nyanza no yudo mana cabinet slot adi? Ariyo. Tariyo go ne gimor go kendo ne gigoero kamano. To gin kor gi kuma giwuoke cha ne giyudo abiriyo. Makimedo gi deputy president to ginaboro. To pod ging'ur. Secretary mar cabinet bene kanyo. IG mar police manyien bene kanyo. CDF bene kanyo. Koro ni joko wacho ni Central Bank of Kenya governor bene kanyo. Koro no wacho ni jogi ng'ur to gine momigi olemo maduong'. To jo Nyanza matin momini to ne gineno ne gilan gimoro kuom mano. Tana paro ni kaka ni neno wuoyo style mane jogi wuoyo to gi kaka nche gigo korgi iga mokadho. Aparo ni kineno dhi mbele kae. Aparo ni 2027 di kupoe ka candidate mar ODM mar president en William Ruto. Ok UDA ODM. Okay. Nyalo timore. To VOJ bende waduok chien. Ing'eni